Nonyiso picha machalo nade ne oganda, ahinya jodak ma Homa Bay mane kata koro neno ni gavana waonge to jatend piny obiro ka? Aparo ni picha mano ma wach ma kamano nyiso ok en picha maber. Kata obedo ni wasewacho ni samoro kaka ne opang chenro ni kata limbe mar president ne otime e yo ma mapiyo, nikech be waseneno ka gavana ma Homa Bay nowachonwa ni en odich kendo onge gi thuolo mar chopo godo kacha. Jatelo Peter Kaluma bende osenyisowa ni en to noonge gi means, oonge gi yo monyalo chopo godo Homa Bay. Omiyo gima tut kabisa en ni to ang'o ma jo Homa Bay nowito e koso chopo mar jotendgi? To anyalo wacho ni kuom adieri, king'iye yo ma ayanga kendo matut, ok en gima ber, kendo jo Homa Bay samoro nowito gik ma mang'eny, nikech gavana ka ntiere kacha to miyi thuolo mar mondo koro itwak, igo twak kata i have conversations gi jatelo mar Kenya ma en president. To en nikech of course through governance lenses wajawachoga ni president onge gi a lot of clout kata onge gi teko mang'eny e yore mamako counties. But king'iye matut kabisa to pod president nigi a lot of clout, kendo space mare cha en space ma onge ng'at manyalo replace. Ebed ni governor Gladys Wanga nitie ka